Oimore Nyakoro Mgajwang'. En odhiambo machielo makelo ni chieno mar 111. Gie lak seche gindi wantiere ei Kabuoch, Konyango, Maram. Ema wantiere mane sub county Mandhiwa e county ma Homa Bay. Kamoro no akil ni chieno niendi. Odhiambo ma kawuono wadwa go mbaka e wi ngeche mag dholuo. Kata dholuo ma joluo ne tiyo godo e yore mag tudruok. Mana kaka nasenyiso wi ndalo moko mokadho kata e kinde moko mokadho ni ngeche ne miyo wach bedo gi ndhadho kata mbaka ne bedo gi ndhadho kokadho kuom ngeche. Kech ngeche go wacho ni gin chumbi mane tuone wach, gin mandhari mane ikete wach, gimbe ne gin apilo mane ikete wach, gin mo mane chielo godo wach. Koro ka oketgi to wach bedo gi ndhadho kata ka mbaka igoyo tigoyo ken gi ndhadho kech inyalo tieko kata mana mbaka migoyo gi ngero kata inyalo chako mbaka migoyo gi ngero kaka yor keto ndhadho e mbaka noendo. Mae gima dwa kelo ni Nyakwaro Mgajwang' odhiambo masani ei Kabuoch Konyango kaendi. Kaka pile makelo nu chieno mar 111 en James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Wan kaendi gi wuod luo mathere ng'enye mwadwa godo mbaka. Ok abi nyiso nyinge mang' no nyiso nyinge nikech an owuon ta an wendo e dalane kata e gweng'ni endi. En owuon en achiel kuom yawuot lo ma gweng'ni endi. Koro en obiro nyiso nyinge kata chaka mbaka. Inyalo pimo ne jopiny nyinge. An nyinga iluongo ni Dr. Uko Siang'a. Asomo weche mag culture kendo ema puonjo e piny luo ka. En kamano ahinya. Apani usewinjo nyinga ko ng'isou. Wachaka achiel kachiel. Wadwa go mbaka mag ngeche. Nitie ngero moro ma joluo no tiyo godo. Ni got ok rom to dhano ema romo. Ngero no tiende ang'o? Ngero no tiende niya. Inyalo timo ne ng'ato marach ka in thuru to kichopo thurgi tinwang'o wich kuot nikech ne timo marach ne ok ing'e ni nyalo chopo thurgi ng'ano. Omiyo kik itim ne ng'ato marach ka ni e gweng'u kata obedo wendo kata jadak nikech ipo nono ka chieng' moro uzaku romo kode kama chielo kendo koro got ok rom dhano to romo. Mane kaka en. Ngero ni endi nyalo puonjo rowere masani nikech wan gi rowere menyado ni samoro oging'e ahinya tie ngeche giendi. Ere kaka ngero ni endi ere gima ngero ni nyalo puonjo go rawera moro masani? Puonjo nyithindo masani chiende masani nyaka gibed jogo ma hoyore. Ma ok bed jogo ma momori kuom ji e yo marach. Manyiso ni ok gibedo maonge luor, nyaka gibed jogo manigi luor kech gikia gima kiny gikia. Iwinjo ni nyatimo ne ng'ato marach gweng'u, kiparo ni gweng'u kanyo kende emoyudore, to chieng' moro bende nidhi mana gweng'gi. To kero koro idhi romo kod ng'ani e gweng'gi kucho, donge en wich kuot maduong' kuomi kane itomi aeny gweng'u, to koro chak idhi romo kode e gweng'gi bende kucho, koro chak idhiye kaka wendo. Ng'ani ng'eni koro in mana kuom ng'uono mare ema doher kohero to onyalo ng'uononi. To kohero to en bende dogoi ado tomi ayany thurgi kuro endo. Koro gima ngero ni puonjo en niya, kapod in dhano in e bwo piny ka, we bedo ng'atno endo manyadho ne ji wach, we bedo ng'atno endo ma ja achaya, we bedo ng'atno endo matimo ne ji timbe maricho. Nikech gote mok rom to dhano to romo. Chieng' moro ubiro po mana kiromo gi ng'ani kama ne ok ipani biro rome kode. Waseneno jomoko mosetimo ne jowetegi madongo kata kaka in kapango kuonde ma gipange e bombe mwantiere e pacho kaendi kata pinje maoko. To chieng' moro ipo ka ng'ani endi obedo watni e yo mane. Ipo ka ng'ani jaduong' ni endi obedo watni ni wuode kare nyari mineno ni e dalani ni endi wuode okendo nyari ni. Ipo ka koro maendi embe koro en jaduong' nikech ang'o omiyi nyako ma wuodi okendo. Koro kinde ka wat oselosore e dalani endi, to samoro niseyanye, samoro nisenyise fupe kaka ofuwo, samoro nisetimo time madongo. Koro samoro kaka koro iduogi wuok kode tami. Koro ngero ni puonjowa ni ka wasebedo dhano mane bwo piny ka nyaka wabed joma hore, joma dimbore, joma nigi luor gi jowetewa, kik watim ne ji maricho nikech gote mok rom to dhano to romo. Chieng' moro pok romo kamoro kata koro wich kuot maki nikech nitimo ne ng'ato marach. Wan gi ngero moro ni idini tung inindi diere. Ngero no puonjowa ni sama in maber e kit ngimani kata in gi mwandu nyaka ibed king'eyo ni rumo ok tam.
lakini nyalo bedo jachan manga mani se tulo chaja ni dire koro miyo nyaka wabed kwa tang' e piny wantie ma Nyasaye e rumo kitamo nyalo mew kawuono to kiny ionge go koro ng'ama ni se tulo chaja koro konyi piny olokore ni ataro koro mae tiende inid diere inid tung kamano matieni nindo tung koro ionge go diere to koro ijago aparo ni winjo nyikwara moga jwang ke in rawera manena TV sani to ing'e maber ni e higni machon ne nitie gima ne iluongo ni lawo nindo nindi rowere ma yawuoyi ne lawo nindo simba to nyithindo ma nyiri ne nindo siwinde koro ibiro yudo ni onget mane iumro godo chon ne en onget kalara ne en onget moro machon tinde be ok apani ji tiyo kode ne en onget moro machon ahinya ma samoro niyudo ka wadu oywaye kama tidong' nono kocha to ng'ani be koywaye kama tidong' nono koro ng'ama ne winjo maber ne en ng'ama nindo diere kech ng'ani kata ywaye to ng'ama diere to umre auma ng'ani kata ywaye ng'ama tung kwecha maonge kod onget kata ng'ama tung koni jadiere ni ng'ama winjo maber kabisa koro sama nindo diere tieni winjo maber to kinindo tung tiwinjo marach kech omayi onget koro ionge gongeri cha koro mae manokelo dholuo moro niya inind diere inind tung nindo diere tieni iwinjo maber malich liet mar onget ni miwinje e diere ka jatung cha to ma onget kech jatung wadgi cha noyo onget mondo ume koro kuodong' nono nandam ng'ane iela ng'ane ben ng'ane ni iela koni indi to jadiere to winjo maber gima ngero ni ne puonjo en niya e bwo piny ka kata bed ni mewo machalo nade kata bed ni in gi mwandu machalo nade to gima nyaka ing'e en rumo kitam etie diere didi tu rumo ngero machielo en rumo kitam chieng' moro ibiro po ka mwandu ni orumo midong' ma oyonge mwandu kata matin machopo kama joma ne inyiero ni nindo tunga ema kudugo nindo diere gin makoro giwinjo maber michak idhi ikwechi wasenene bwo piny kaendi joma ne jo mwandu modhi okwecho ka joma ne gichawo ni jochan timorega emomiyo iwachoga niya nyiero machien en obedo ga maber maloyo nyiero mokwongo mano be ngero machielo man gi tudruok gi ma tieni ya joma no thitho lak kane nyiero jowetegi ni jowetegi ne onge go higni moko mokalo go tinde koro gine minyiero gi kendo e nyiero machien ka koro inyiero gi nikech koro gimbe gionge godo mae tie ngero ni endi inind tung inind diere en ni nyaka wabed jogo ma ong'eyo maber ni mag piny ni rumo kata imewo machalo nade jomoko ne wacho ni mewo ka chwarni ok omewo kaka iparono en ma nikech chwarni kwan ne ng'eny chwarni biro ni pararara to ging'eny kamano to kata ineg-gi to moko pod medore ameda koro gima wawacho en ni dhano nyaka dong gi jowetegi gi luor kata bed ni in gi pesa kata ionge pesa kata bed ni in gi mwandu kata ionge mwandu to luor nyaka bedie mae gima odwa nopuonj rowere masani rawera masani samoro hapi odogo olwar ni ipok yudo tich maber kendo maduong' miyudo pesa maber idhi chayo joweteu mane un godo gima nyaka ing'e en ni yane kiny pesa no ne rum idog mana ir joweteu mane ichayo kande ema biro goni atho e kit ngima mari wan gi chiero mithiedhe magawi gino osetimore ne ji mang'eny inyalo konyo ng'ato to odhi obedo kod wich wil iwinjo mochako tim marach to ni ikonye ma sama ne ikonye nogo ni erokamano koro sama chielo ochako timo tim ma ok oromo tok kisekonye lerre ji samoro ng'ato ok ong'e ng'e ni rawera moro maneno TV sani ok ong'e ni chiero en ang'o chiero mithiedho iwach ni magawi to chiero bedo kuom wang' wang' dhano ema chiero bede koro ka chiero sebedo wang' dhiang' tinyalo thiedho chiero me wang' wadum no bi obed maber gi wang'eno to koro wang'eno bo chalo ng'i mager gi wang'eno ero machi thiedhono koro nyalo kelo magero ato ing'i wang'i magerno mano bende achiel kuomgi koro thiedho macha chiero micha thiedhoni ema ng'iya gi wang' ema koro chak ing'iyago mager kamano koro e ngerono wacho niya kisekonyo ng'ato to wiye dhi wil ka wiye osewil iwinjo koro ok ochal ng'ama ong'e ni ithiedhe iwinjo en ikonye koro owuok kuom kony mikonyogo ng'ato to ng'ato dhi bedo gi wich wil gi gima ne timone kamano ngero ni nyalo puonjo rowere masani
nyaka gibed jogo motang'. Ng'amo konyi ok itimne marach. Mondo ing'e ni ng'amo konyi ok onjiri timne marach. Nyaka bed ng'ato manyalo paro gima chien, kik ibed ng'ama wiye wil gi gik mosekadho chien. Yakora mojonga pani winjo ka in gi iti. Gima wacho en ni chiero en gima nego, en tuo moro manegore kuom wang'. Thothne no jagore kuom wang' achiel, wang' nyakonchiel emogore. Koro chiero king'iyo wang' ng'ato ma chiero gore, chiero ne gore wang' atino ka wang' ng'ani gimoro duong'e marachar, gimoro ti kanyo ka gima donge wang' ng'ano marachar. E tong wang'e no wuon gimoro donge marachar. To koro gini miyo wang'e ma koma chiero gore no ok nen kaka wang' machielo makoni maneno maliw ni. Koma chiero gore ok nen maliw ma ok nyal neno ng'ato yo makare. Koro gima nogore wang' ng'ato noendo mano miluongo ni chiero. Joluo ne nigi yedhe nyaluo machon mane thiedho godo chiero. Ne nitie moko minyalo miyi loko godo wang'i to kendo ne inyalo konyi maber mithiedh godo chiero noendo. Koro ne iwacho niya, e higni machon go nitie joma ne ithiedho kuom gi chiero. Kosethiedho ne chiero to bang'e no ochako gawi gi chiero ni. Gawo tiende nang'o? Gawo en ng'iyo ng'ato makwiny. King'iyo ng'ato makwiny gi wang' mar mirima, wang' machalo gima dwaro kode dhawo mantieni gawe. Koro iwacho ni wang' mithiedho machiero noendo chieng' ne ng'iyo yor kwinyo kata ne ng'iyo makwiny machalo ka gima dwaro lweny. Koro mano e tie chiero mithiedho. Koro chiero mithiedho magawi mano tie ngero niendi. To tiende machielo en ang'o? Tiende ma oko en tiende ang'o? En ni ngero niendi nyisowa ni ka in ng'atno endo mokony, bed ng'ama obolore. Kik ichang ng'ama okonyi. Kik ibukri yawo lweny kendo gi ng'ama okonyi. Ng'ama okonyi okonyi gi chunye maler, to kik ichak ibukri kendo nimbe koro yawo kode lweny, igawe, iwuone marach, ikuodhe, weche machalo kamago endo nikech nich okonyi. Mano puonj ma wayudo kuom dholuo kaendi. Ngero ni puonjo rowere masani ang'o? Upuonjo rowere masani ni nyaka gibed jogo ma joluor. Ng'atno mokonyi miye luor mowinjore kode. Kik idonjri kode, kik ibukri ni ywari kode, to nyaka imiye luor mowinjore kode. Mano gima ngero no puonjowa. Wan gi gimotamo wang' wuoyi wadu, kik idhiye kiringo. Joluo ne konyore gi weche machal kamano. Inyalo kawo nyako mano osewe ng'ato. Nyako ni kosewe ng'ato, tidhiye kiparo ni ibiro dak kode maber. To kare en gi tabia marach, ma ok nyal konyo dak mari. Odhi sandi mana kaka ne osando ng'atcha. Inyalo paro ni indi kode ber ilo ng'ama noweyo. Ni konyruok kode dholuo machal kamano. Bas. Wang'adi mana gi kanyo matin, wadugu kanyo endo. Kaminjo wawego no emodugu. Bas koro majuang' mana kaka inyaseng'isi ni wamudho ma pi momaka matin, kata wadugu mana kaminjo wawego do noendo. Bang' nyiri manok kata dakika achiel wasemana duoga. Sira kata gimoro amora adwa mondo inyis kaka daga kodi in gi adier. Yawa nyakwara kwayi ni mondo ing'wonna, yawa ng'wonna. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Bas mana kaka naseng'isi ni wadhi mana yweyo modho pi dakika achiel waduogo cha, waseduogo kendo. Koro nyakwara Mgajwang', kendo wadwa dhi nyime kod ngeche mane wakelo ni kane. To kapok wadhi nyime gi ngeche, daher mar ng'eyo kuomi janeno mara ni to be iwinjo ka ngeche mwakelo ni giendi be gikonyi? Be iwinjo ka nitie puonj moro ma ngeche gi miyi? To ka nitiere kama be idwaro mondo wamedni, be ibiro oronwa ote mari. To bende wamiyi thuolo ni inyalo oronwa ngeche mamoko. Samoro in gi ngero moro to ok ing'e tiende,
idwa mondo mi wang'isi tie ngero noendo, inyalo uronwa godo e pages mekwa mag Ramogi ka itiyo ioro e Ramogi TV. Waraura Ramogi TV live, kata Ramogi TV Facebook page marwa mar Ramogi TV, to indika ngeche mibro dwaro mar mondo mi waketni kendo walerni tiegi. Bas kitimo kamano endo to wabro yudogi kendo wabro duokoni tie ngechego kata waleroni tie ngechego maber mondo mi okonyi. Aparo ni ka ngechegi konyi to wambe koro mane mor marwa ni kare nitie puonj moyudo kokadho kuom ngeche machalo kamagi. Bas wabudhi ko nyime matin, ne wawuoyo kuom ochiro mithiedhe magawi. Chiro mithiedhe magawi. Ne apani kanye mano wantie gima otamo wang' wi wadu kiri dhi e kiringo kanye mo wantie. Koro lerwa ko kama ne wacho niya. Gimotamo wang' wi wadu kik dhi e kiringo. Inyalo kawo nyako mosewe ng'ato kata ne gweng'u kanyo ma ng'ato weyo. Tikoni nyako ni koro an matimo wang'. An ema dwa dak kode. Kamoro gima ne ng'ato neno imbi dhi nene. Gino kiew kata gi mon ma ji tero doluo. Winjo. Inyalo tedo chiwo madu to nyaka ang'iro mi sugu mane okodok ni wadu ne okodoyo. Teni kido mane chiwo wadu chane mane wadu cha neno kido wadu neno kuom chiege cha. Imbe kori nene. Ikoni mai gima ne kare wadwa ne okodoyo. Suguni ne okodoyo tieko. Owino wadwa ni kare mai wach mane chande. Mai wach mane chande mne kare gi ware ga. Kare mai kit da ko ne ambe kora neno kido ni. Kamano. Ambe kwa neno kido ni. Kono ngero ni itiyogo kuom siemo joma chuo ni kik gibed gi sunga moro kadipo ni okawo dhako manoringo we chuore. Okungo temo ng'iya ne kech kamoro nyalo bare ndasi kaka no baro ng'ato. Kiko sungre endo kuro dhiri to dhako ni maber. Maloyo wi wadgi. Giko nyaka ang'one kama no odong' mane sugu bre ng'acha okodoyo tiek wali ngoni sugu. Sugu ma okodoyo tiek. Sugu. Inyako ne ka. Ichalo mbugu. Ero kamano. Basi winjo ni ombugu mano tamo wadu doyo. Samoro idhi nyatami. Sugu kata siki mani e puodho mano tamo wadu no golo. Samoro nyalo biro tami. Ngero ni winjo ka iwacho ni ka gimotamo wuoyi wadu kik ipani inti wuon koro ibiro nyale. Owacho ni gimotamo wang' wuoyi wadu kik idhi e kiringo nikech ineno na into to kanyo to koro ang' nidhi maber nyalo biro tami. E po piny ka wang'eyo ni nitie mon mano osewe chuogi kata ma pod biro weyo kata maweyo gi seche mowuoyegi nitie mawe chuogi. Ginyalo dhi ir chuo mamoko. Samoro be dichuo ni ma mineno dhi ire ni emosebe gi chuore cha. Samoro dichuo ni ma mineno dhi ire ni emokethe gi chuore chande kato koro oparo ni en oketho dhako ni gi chuore kopani to nyadhi dak gi dhako ni endi. Kare kia ni kido mineno dhako ni endi olo godo chuore ni mineno koro chuore oriembe ni kobiro iri ni. Kite ni pod mana kume kanyo biro godo iri to chieng' moro kite ni biro nyenyore e odi kendo be ni riembe ariemba. Mano miyo samoro bedo ni ka obedo ni koro nitiere dhako moro ma en owuotho kuom chuo to onyalo wuotha ma kuma ne ike Nyasaye mong'eyo kuma ne ike en kuma nothoeno ema ne ike to onyalo kwano chuo ema nokelo dhondu moro nitiere mon ma kwano chuo te ni kwano na achiel ariyo adek dak gi dichuo ni tiweyo chak idhi machielo idhi machielo kamano nyaka chieng' moro tho ne goli e bwo piny kande koro kuni be e ikie. Gimotemo wacho en ni kit dhano chalre. Nyasaye nochwe kit dhano machal. Kaka nochwe kit chuo, odwa chwe chuo te machal. Kaka nochwe mon machal, odwa chwe mon te machal. Koro kineno gimoro tamo wuoyi wadu, kik ipar ni indi chuo ila mane ma ang' ni nyal gima notamo wuoyi wadu no. Kech Nyasaye nodwa chwe chuo bende machal. Mae kaka nego ngero ni indi ni yani. Ng'ata maparo nodwa ketho od wadgi kata king'ama dichuo manena sani kik ipani dwa ketho od wuoyi wadu kiparo ni to dhako ni biro dak kode. Kido mimi ineno miketo kuome no mondo keth godo dak mare gi chuore no kite no obiro biro gede odi ka to odhi njawo godo odi ni
samoro ne yur ka samoro dhako ni biro kiro magala nendi to noriemb go chiegi maduong' mane mokwongo mani kendo cha to samoro imbende kite momine no ng'acho riembe cha nobigo kubi kaendi to biro kata negi kech mori kia kata ng'acha no oseimo diriyo didek no dwa nego to ng'ano fwenya miyo ng'ano riembe koro biro iri kata koro tora momake cha mawuotho kode cha jachiend tora man kuome no wuotho kuom chocha biro kele iri ka to koro into biro negi mane kaka ngero no puonjowa ne nyakwa bed jogo ma ong'eyo maber ni ka timore kuom wadu to timore kata kuom in iwuon bende. Waswahili tunaego ngero no ni ukiona mwenzako akinyolewa na chako tia maji. Tieni kineno kilielo wi wadu to ibi chak maketo wi pi no timo lieli tuoya. Mano gima nyaka ing'e. Haya. Wadhi ngero machielo. Eni idh ng'owu mamalo tiweyo mapiny. Gino ne puonjo maber niya. Idh ng'owu mamalo tiweyo mapiny ni osekelo ji mang'eny chandruok. Kech kama onegi chake wach no. Modi no. Iwe idhi mamalo tidonjo kuom machielo ma ok owinjore konyi e wach no. Kata chako wach bo kes moro maki e kit ngimani. O kes momaki no, inyo. Onegi chake ka sirikal matin ka mondo konyi, inyo. Te dhi idho kode malo koro giko dhi keto ni tapu. Ng'ano chako idho yien gi malo. Gi malo. To gimomiyo ne wacho kamano Dholuo bende wacho niya. Yien mi idho no. Ka ok ichagi piny kama, inyalo fi midhi gam tie yien ma yien chod kodi, mi gori piny taro mitur. Injo. Idhi fuyo ne gamo tie yien kanidwa na idho malo ni fuyo. To badi yien ti odhi ojakore. Injo. Samo jakore kodi no. Igori piny de tur. Kare onega ber kichako gi piny kama tilwenyo nyaka ang' idhi gike badi yien chakoro kinyal gori piny kech ichako ng'wech maber, ichako wuoth maber. Ngero ni puonjo ang'o? Ngero ni puonjowa maber niya. Wabed jogo mang'eyo kaka wuoth e piny ma wantie ni. Kik wabed jogo marikini. Gigo matgi kuom gigo mwatimo. Iwinjo. Ichako pole pole kidhigo mbele. Iwinjo. To kirikni tinyalo hinyori kendo inyalo towo. Kamano. Aparo nyakwaro Majwang' isenene bwo piny kaendi. Gimoro ka gimoro itimo gi sane. Nyathi inyuolo odhoth to ninda kanyo. Ndalo moko obwo chako lokore monyalo lokore gi bundiye. Bang' mano biro gik kama nyathini nyalo bedo piny. Bang' mano biro gik kama nyathini nyalo chung' malo. Ochung' to gore piny. Biro gik kama koro chung' monyalo diedo. Biro gik kama ochako sudo tiende. Biro gik kama ochako sudo tiende machielo. Kano ne nyathi ng'ane cha tinde waneno ka osechako wuoth. Machop kama koro nyathini ringo. Matiende ni e bwo piny ka. Gimoro ka gimoro dhi e kidieny ka kidieny nyaka chieng' moro chop gikone. Onge gima chako gi malo ni nyathi nonyuole to ringo malich. Mano jachien. Nyathi monyuol to ringa mano nyathi makata mana jonyuolne nyaka bed gi buok maduong' ahinya. Kendo ok ana jonyuolne kende. Gweng' mangima dibine mani mano nyathi mane monyuol ka ringono. Gimoro ka gimoro itimo mos mos. Koro ngero miwinjo mawacho ni ng'owu mamalo ni tiweyo mapiny ni. Tieni ng'owu ok ichak idho gi malo. Kata yien moro amora ok ichak idho gi malo. Ichako idhe gi piny kama mos mos. Eka ipuonjori ng'e yieno be maber. Ing'eni bade ni kamako ma yom nyalo lwar koda. Mako machielo mabet otegno kamano kidhi nyaka ichop malo. Joma ne ochako idho ng'owu gi malo onge mano odhi maber e bwo piny ka. Joma ne ochako idho yien gi malo onge mano odhi maber e bwo piny ka. Nikech ang'o? Gichako gimoro gi kama ohewogi. Ichako gino gi kama ohewi. Ngero ni ne puonjo ni we chako gimoro gi kama ohewi. Chake mana gi piny gi kama inyalo ka nindi. Tibro dhi mos kamano. Tibro bedo ng'ama dhano. Wang'isi rang'isi. E ngima mwadake sani waneno rowere moko nitiere ma odwaro mwandu mabiro piyo piyo. Odwaro mwandu mabiro piyo piyo. Odwaro ni kawuono oseng'iewo gari marang'ongo. To kinyne osegero ot malich mapokone. To bang' mano osetimo gik malich udi mosegero ma ji opanga ma ji odake giendi kia nade. Joma ne dhi matek kamano samoro nyayudo ni yo manotiyogo dhi matek kama ne en yoro kora
ok nen yo moriere tir, nen yoro ledhi moko, yore moko moko puodhi, yore moko mok ler. Koro sama koro yore ge mochido mano manyo godo mwandu ka chako luwe, nikech yore mochido mimanyo go mwandu ginto kaka chako luto nyaka ginegi. Nyaka giteri e bwo loka. Ke samoro in owuon ichwero remb dhano mondo mi ibed gi mwandu. Ihinyo ng'ato mondo mi ibed gi mwandu. Imayo ng'ato mwandu ne, itiyo gi teko mari ma samoro o Nyasaye omiyi ka tich, samoro Nyasaye omiyi tiji mitiyo, ja sirikal mang'ongo, Nyasaye omiyi teko machimako machalo kamano, tidhi tiyo godo e hinyo ji. Mane momiyo kata mana joma ne tiyo ji gi loch nanga machon mar sirikal, mano tiyo ji ga goko. Otiyo ji ga goko, joma ko tiyo ji gi tok moruodho. Kere gi no kethore saminji wa wuoye nindi. Kere gi no kethore kabisa. Nikech ang'o? Itiyo gi teko mari gi yore moko magalagala e nyono jomoko e lo, e mayo jomoko mondo in imimeu, to jomoko rodong' piny. Ok nyalre maber. Koro emomiyo iwacho ni ng'ou chak idhe mana gi piny kidhi adhiya kamano nyaka ichop malo. Mwandu ni minene manyono chaka manye mus matin kamano endo, to bira kamano nyaka chieng' ochop malo, tibudo ka mwandu ni en mwandu mabiro riti, kendo ibiro rito mwandu ni kuom higni mang'eny. To kichake gi malo ni in wuondu aidho yath gi malo, to samoro gino nyalo biro tami kendo nyalo biro kelo ni midhiero. Wan gi ngero moro kaendi, kwere no ochamo olemo, to nyikwe makoro leke gi tho. Kwere to nochamo olemo, to nyikwe makoro leke gi tho. Sembe no opim gi nyamin mare e kido mar dhano. Inyalo bedo jaduong' e daleni. To jamri ma mar nego ji. In ok ne nyathi wadu. Inego nyithi wadu, ng'ama dhi madwan bedo gi konyruok makare. Ikelo nyaka nindelo. Koro kitwa waluo kata dhano mochwe piny ka. Ginyalo pore daleni bang'e koro iti setho kata pod intie. Koro jogi ema gidonjo kuomi koro ichieno e kitwa baluo. Sama koro ichieno jogi, in ema ne ijemo ne jogi. Koro nyithindo gi tho jonyuol. Monego githogo. En bedo jamrima ma kech teraj ma ok ne nyathi wadgi be ok duoki okodi anyalo lal kodi yor ndagla negi kabisa koro senegi winjo edhi por kuom nyithinde. Koro nyithinde gi jie chien mogore ko ji ok ong'e mane jogweng' to ong'eyo ni ng'ane ne lwete rach ng'ane onego ng'ane gin makoro chieno jogegi en ema nolalgo e kwere nochamo olemo koro nyikwaye madhogi imeleke gi tho. Apanja duong' olere maber ndi iwinjo kanyo endo makoro watiko godo en ni kwere nochamo olemo to nyithinde meleke gi tho. Olemo apani ng'eyo, olemo nyalo bedo machunga, olemo nyalo bedo kata maembe. Kwaru nochamo maembe manumu. Higni machon nochamo maembe manumu, maembe ni tagoni kaka ngero. Kano osechame manumu kamano, en owuon ochame to dhi kamano lake ok otho. Maembe manumu apani ng'e ni nego lak. Koro ibudo ka nyikwaye ema leke gi tho. Tiende ang'owa? Kwaru notimo ne ng'ato malit ndalo moro mbele ka. Nonego ng'ato gi nawe. Onego ng'ato gi ndagala ma kaka jaduong' lero niendi. Bang' mano, jachien odhi ogore kuom familia mar nyithinde un makoro uneno ka jachien oketu ni sikul ok udhi. Kudhi tendo makea kindiko kwano kama to nyathi moro bobedo bathi ndiko ndiko kwano to ma to nyathi manade wuok gi ng'wech. Nyathino ne ok ing'eyo no akany kata ma jachien ema konyi timo penj, jachien ema konyi ndiko e klas. Samoro neno kindiko to jachien rucho, indiko to jachien ineno ka nyathi mobedo gi raba rucho gik mindiko giendi. Osetimore mago gik mosechoponwa e weche mag dholuo giendi. Mago gik mosewinje piny luo ka. Omiyo owacho ni yani samoro tim gimineno timino ma inyino samoro ken in. Samoro wuonu ema nokelo nigo, samoro kwaru ema nokelo nigo, samoro dawu ema nokelo gi kalo kuom time maricho manotimo na nyithi jowetegi e higni manokalo gendo. Kata bur machalo nade to nyaka ubed gi iko mare. Thothne adonga rom gi nera mane kelo nu chenro mar wan odhiyo makauno niendi en an James Rabala inyalo ng'e Kwasi Rajabu wadga chieng'. Watude kendo odiochieng' machielo mobucha kwarado kendo chieng' machalo gi maendi.
حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My favorite fruity. My flavor slaps. Mirinda. Flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda. Flavor so good it slaps. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.